chogo to alonye thiedho joma mine, koro an daktari mar mine. Machegi Dr. Koga, amor mar bedo kudi studio. Odiechieng' ma kawuono daher mondo mi wagoye mbaka kotenore kod chandruok mamako mine, ma bende wanyalo wacho ni wuok eria kata menopause gi dhowegi. Menopause kata wuok eria en ang'o Dr. Koga? Wuok eria tiende ni ng'ama miyo ochopo giko mar teko mar nyuol. Koro mano tiende ni tong nyodo ka orumo kendo okonya bedo gi okonya dhi e dwe. Kamano. Tiende ni tong nyodo orumo. Manyiso ni tong nyodo nyalo rumo e denda dhano, to thothne ok awinj kaka mag joma chwo bi wacho ni rumo. Mag joma chwo ok rum ga e higni mag joma mine rume. Koro gin gibudho go, nyayudo ka koro girumo ka ng'ato se chopo higni kata 90. Kamano. To mar ng'ama miyo to girumo kidienje mag higni 45 nyaka 55. Seche ma iwacho ni tong ng'ama miyo rumo makoro chopo kama okonyal nyuol kata okonyal mako ich, ang'a timore e dend ng'ama miyo? Debe ni kaka ng'ama miyo dongo, kaka ndalo sudo, kaka tongi medo wuok e kaka girumo, koso en ang'o matimore e del momiyo chopo kama koro tong ok nyal bedo, ok losgi, ok giwuogi, koso ang'o matimore? Sama nyathi ma nyako chwere ich, en gi tong ma wawacho ni nitie tong mo ochwere ma ibro nyuole go. Gin ga 400. Koro engimane kochako neno dwe to tong gi wuok dwe ka dwe, achiel ka achiel. To moko be nikech dend dhano kaka ti, nitie tonge moko mati koro girumo. Kamano. Koro ni ok ni gilosore sama kori dongo, gise losore, inyuoli kodgi. Koro kose nyuoli kodgi ok ginyal losore molo monyuoli go. Koro sama girumo no kidak nyaki chop higni 45 tiyudo ka koro gidong matin ma moko koro ti to tho. Ka giserumo kamano to koro teko mar nyuol mar ng'ama miyo onge. Gima mulo dwa chenro ni ma moro samoro pok wawinjo ga ahinya ni nitiere tong ma inyuolo godo ng'ama miyo ka ng'ama miyo, magi nyalo bedo 400 seche mochako dhi e dwe, tiende ni ogolo achiel dwe ka dwe, achiel dwe ka dwe. To thothne ok wabidonje matut ahinya seche ma inyalo wach ni ng'ato moro tong ne wuoka maber to ok onyal yudo nyathi kotenore kod chandruoge mopogore opogore. Tongi pod kwanore akwana matika bende tiya ma kata kapo nono thiedhe ka 400 ka osedok piny mamoko ti, koro onge kaka inyalo konye. Ka tong wuok to ok oyudore gi tong ng'ama dichuo, to tong no tho. Koro giruma ruma. Koro kata ok imako ich to tonge gi girumo. Stock dhi adhia piny. Kamano. Kamano kaka ochwe dhano. Koro nitie gik mopogore manyalo miyo ng'ato yudo chandruok mar mako ich. To achiel kuom gi en tonge gi. Seche moko ok ginyal wuok, seche moko ok giti maber mondo gichop kama koro ka giriwore gi tong mar ng'ama dichuo to giloso nyathi kamano. Koro chandruok mar yudo ich to nitie gik mang'eny manyalo kelo, mago nego pimi. Kaito koro kose yud ni seche moko gin tonge gi tinyalo kony. Kamano. Wathoro ga bedo kod pichni mopogore opogore, moro ibro tang'na pichni mag tonge gi kaka gichalo, tonge gi ka gintiere e dag tong mondo mi oganda waong'e seche moko mbaka kotenore kod tong joma mine mawuok dwe ka dwe, to inyalo ng'eyo kata inyalo neno ni ma e gima timore, mageno ni wabro neno bang' thuolo machuok. Dr. Koga, kipimno tudruok mar hormones kata gigo mantiere e del mathothne waluongo ni hormones kod wuok eria kata menopause? Koro nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Ma koro keti ni in ng'ama nyako inyalo bedo gi tong, inyalo nyuol. Iluongo ni estrogen gi progesterone. To hormones gi emomiyo gine magi miyo ga mondo tong owuoge mfuko mar nyodo. Koro hormones gi korumo be, nikech ng'eni tonge gi ema miyo hormones gi wuok e del. Gine magi golo hormones gi. Koro ka tong orumo to hormones orumo. To hormone mar estrogen gi progesterone mar ng'ama miyo ok ni otiyo kende kuom nyuol, nitie gik mang'eny motime del. Chakre ubongo, nyaka pien, nyaka dundo, nyaka choke, nitie kaka oloso del mar ng'ama miyo mondo bed kaka waneno ng'ama miyo chal. Koro ka girumo
to nitie koro chandruok magikelo e kuonde gi te nikech koro hormone no onge. Tingeni estrogen no en berne ni oloso gik moko. Inyalo neno kendo ji ong'eyo kaka ng'ama miyo ka en kidienje ma koro nyalo nyuol. Tineno kata pien mar dende opogore yom. Ineno kata ka yier mar wiye ineno ka ng'eny nikech hormone ni. Koro ka tonge go oserumo to hormone be dhi piny, koro kelo chandruok mamoko e del. Ema koro wawacho ni mago ranyisi mag wuok e ria mag menopause. Ema ji winjoga. Kane wachako chero ni wacho kacha ni thothne en seche ma ng'ato koro chung' ok nyal dhi e dwe kata ok onyal nyuol nikech tong' orumo kata tong' mantiere oti ma koro ok nyal konye. Nawinjo kimbulo kacha higni 40 nyaka higni 55. Thothne magi e higni ma joma mine wuok e ria koso nyalo biro chon. Nawinjo ka wacho gimoro ni early menopause kata late menopause. Inyalo pimonwa mama na matin nono. Koro wuok e ria ni en gimo chweigo. Ng'at ka ng'ato chwegi gi kalenda. Wawach ni kalenda mar ngimane. Makichope higni mag koro 45 nyaka 55 go nitie kaka chweruok mar dendi oselosore ni ibro wuok e ria e higa machalo kamae. To ji opogore. Koro nitie jok ma kaka no chwegi ginyalo bedo ni giwuok e ria chon kapo gichopo higni 45 kata ginyalo budho ma ok giwuok e ria. Inyalo yudo ka higni 60 yude ka pod en gi tong', pod odhi e dwe. Koro ji opogore. To nitie be mano koro wawacho ni mar chweruok kako chwei. To nitie gik moko be ma nyalo ketho tong' gi e ngimani manyalo kelo wuok e ria chon. Kaka joma koro nitie thieth moko kata yedhe moko ma kotigo e dendi to nyalo ketho tongego ma koro iwuok e ria chon. Jok moyudo kansa ka gidhi e thieth mar kansa mar yath miluongo ni chemotherapy kata mar weng'o miluongo ni radiotherapy nyalo ketho tong' nikech ng'eni magi gik maketho ringruok kata gik mati piyo kaka tong' mar nyodogo. Koro ka chemotherapy kata radiotherapy oseketho tongego tineno ka koro ng'ato nya wuok e ria chon. Kaeto nitie be joma dhi e yeng'o kuom tuoche mopogore opogore manyalo donje mfuko mar od nyodo kata mfuko mar tong' nyodo. Koro ka nyaka timni yeng'o magol mfuko no oko, igole gi tongego. Koro ineno ka ng'ato dhi e ria kosegol mfuko no. Seche moko en gi tuo mar kansa mar mfuko mar tong' nyodo, mano ovarian cancer, nyaka gol mfuko no. Koro kogole gi tongego tiyudo ka ng'ato wuok e ria chon. Kamano. Manyiso ni gik manyalo kele bende opogore mak mana ni kapo nono ni onge tuoche, onge yedhe, onge yeng'o kata bero mani wacho cha to ka beto higni 45 higni 55 kamano to kata kamano neno kacha ni ng'ato ka ng'ato bende opogore. Daktari neno kikelo na picha moro ka picha ni ochal na ndara kata ochal safar. Ok ang'eyo ni ndara ni dwani mopuonjre godo ang'o kotende kod chenro wa makawuono. Koro mae en ngima mar ng'ama nyako nyako bed dayo. Koro kochako konyuole tinyuole gi tong' wawach ni kata tonge 400. Kaeto ka koro sechopo higni ma koro chako dhi e dwe osebedo rawera. Koro tongego chako wuok dichiel ka dichiel. Ka giserumo nitie ndalo ma koro osechako dhi e dwe nyaka koro tongego rumo. Mago waluongo ni premenopause kapok ichopo wuok e ria. Kaeto nitie ndalo ma koro tongegi gisedong' matin ma koro kata wuok kuomgi ok en mar kawaida. Kata teko mar hormones go osedok piny. Ineno ka koro kata dhi e dwe chako ndalo chako medore, ok en dwe ka dwe, seche moko nitie dwe ma okidhi e dwe. Koro mani iluongo ni perimenopause. Kato ka giserumo ma koro ise dak higa achiel kapok ineno dwe to koro mano wawacho ni menopause, mani se wuok e ria. Koro wuok e ria no wawacho ga kwa ng'iyo chien ni kuom higa achiel pok ineno dwe kamano. Kaeto koro bang'e kise wuok e ria koro nitie ngima ma bang' kise wuok e ria gik matimore dendi. Daher mondo mipimnwa iwach nitiere gigo matimore dendi wadonja kanyo. Apani pod wadhi tiyo kod ndara ni koso.
mano opogore nikech koro mago ranyisi ma ibro winje dendi ma koro bro nyiso ni en wuok eriano emosetimore. Ok en ni dueno koro kine kende, nitie gik moko mineno ka seche moko luya wuok kuomi mang'eny, liet chami mang'eny, kata piny ok liet tineno ka liet chami mang'eny, kaeto nitie seche moko chandruok mag riwruok ineno ka koro bedo matekni, kaeto dhi oko matin ineno ka seche moko koro idhi mang'eny, kata kidhi to nitie rem, ok inyal mako oko matin no maber, ineno ka opusre apusa to wuok kende. Kaeto ineno be seche moko pien mar dendi koro tuo, ojwang'ore, kaeto otek moloyo kaka ne intie sama ne in nyako. Kaeto yie wich be seche moko lwar, kaeto obedo obedo matin, yie wi bedo matin. Kaeto choke, inyalo bedo ni in gi rem mar choke kata onding'i, seche moko chako rami. To gima nyalo wacho kuom tuo mar chandruok mar choke no, ni ng'eni seche moko onyalo bedo ni choke ni osebedo mayom ma itur mayom. Ma ng'ato tur atura. Ng'ato tur atura. Kati chwanyori moro matin, tipo mana kisetur. Ipo mana kisetur. Koro ng'ama nigi rem mar choke kamoro amora onego dhi mondo ong'iye, nikech ing'eni tur ka kisebedo maduong' to thiedhe tek ga kosebudho. Kamano. Kaeto nitie tuoche mag adundo. Tuoche mag adundo manyalo donjoni. Wawacho ni leche mag adundo dinore, koro inyalo yudo iluongo ni coronary heart disease. Mago tuoche ma gichakore kaeto adundo nyalo chung' sa asaya. Estrogen konyo ga adundo mondo leche go obed ka oyawore. Koro ka estrogen odok chien tineno ka koro leche go dinore. Kaeto nitie be kineno thuno be koro yani odok chien. Obedo matin kendo koro jiwacho ni gilwar. To kapo ni nitiere kod thuno matindo mana pile nochwe kama, nikech ng'eni dhano opogore. Tiere jok mano chwe gi thuno madongo, moko chwe gi thuno matindo. Koso ka bedo matin no, awacho ni mari ma pile cha odok chien. Ochako dok piny. Koro opogore gi kaka ne. Kuom ng'ato ka ng'ato nyaka gidog gi size matin. Kamano. Kati neno kata chandruok mag paro. Nitie wich wil, nitie wich bar, nitie koro seche moko iwang, ichwanyori achwanya kata gimoro matin tisechwanyori. Mago nikech mana estrogen kaka gikonyo ga ubongo, koro ok ginya konyo. Koro tuoche mag paro gi ubongo be donjoni. Kamano. Mago ranyisi mag wuok eria. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod Dr. Adhiambo Koga wang'iyo wuok eria ma kisungu dendo ni menopause. Pimonwa kacha ni obiro e kidenye mopogore to bende luore gi ng'ato. Nitiere jomoko ma kotenore kod tuoche ma samoro ng'ato nitiere godo, kata kotenore kod yedhe ma ng'ato muonyo kata michoe godo, to nyalo miyo wuok eria chon. Jomoko bende nyalo dhi kuom higni mang'eny kapok owuok eria. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isude. Gima nyalo tieko teko ni kapo ni ana wuondra ni ana tuo, ibo chako hera tibo we chich koda. Lovely en nga? En jamiel. Lovely en jamiel. To kendo en omiel ga maber ahinya. En ang'o momiyo en kata thum kae? Magi ang'o? Ana winjo chung' mondo amiel. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro se yawo. Palamino chiena tandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi.
kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Ngeso kangeso, encheng morne nyithindo. Chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katuratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Dr. Dhiambo Koga pimonwa weche mag wuokeria mabende nchendo mapok wabedo ga gode penj laktar ka geno ni konyori kata geno ni yudo ang'eyo achiel ariyo adek kotendo kod chenro makawuono. Daktari, ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni koro owuokeria kata entiere chenro mar wuokeria koneno ranyisi mani pimonwa cha kaito kapono neno ranyisi gi onego bed ng'ato dhir laktar koso beda mondo mi odila kode kaka del Nyasaye nosechweyo ni onyalo dil kod gik makamage. Gimomiyo wakelo puonj ne en ni ng'ato onego ikre, ng'ato onego ng'e ni nitie igni makosechopo to bro wuokeria ng'at ka ng'ato. Ka Nyasaye okonye modak mang'eny to bro wuokeria. Koro ranyisi go kisechako neno ka dhi e dweno. Koro seche moko odok piny owuok matin kata koro oken dwe ka dwe ineno ka nitie dwe moko ma koro oonge. Mani nya neno ka koluore gi higni main mago higni 40 kadhi malo to inyalo chako chichni iwuokeria. To ka en piny mar higni 40 to negidhie laktar mondo pimi mano nitie gimopogore machandi. To wuokeria ne en ni ng'at ka ng'ato nyaka kadhe kisechopo e higni go. Koro ikruok en ni seche moko nitie chandruok mabiro gi ranyisi mag wuokeria ge. Nitie moko manyaka thiedhi nikech koro giketho ni ngima, giketho ni kwe e ngimani. Ok inya dak gi kwe. Mago koro nyaka thiedhi, nitie kaka ithiedhogi. Koro kineno ka ranyisi gi omedore ma koro kinyal, ka en luya mawuok kuomi no liet kata wich wil mang'eny, ichandori sama idwa dhi oko matin, ineno ka pachi koro chandi kata ok inya nindo kamano. Mago to negidhie
laktar mondo pimi, nitie yedhe minyalo mi mondo oduok gi chien. Mondo koro dendi biro ng'iyo kodgi matin nikech ng'eni nitie moko mabiro ga dichiel to biro gi teko mang'eny ma koro kinyal mago tinyalo konyi. Koro kik hinyri ni isewuok e ria ma en ngima kaka nochwewa to ithagori e ot. Idhi e osiptal wanyalo konyi. Nitie yath mwanyalo miyi. Sana jok ma choke gi ramogi nikech ok wadwa ni mondo gitur. Ka gisetur to ok ochang moro maber cha. Koro inyalo yudo ka koro ing'ol. To yande ok ing'ol. Kiwinjo ka choke ni rami to mano onegi idhi osiptal mondo timni x-ray mondo ng'eni nitie ga kata tur moro matin ma en mana rem. Tiendi no itiyo ga tia inyalo wuotho orami matin to osetur. Koro obro medore ameda ma koro obro chopo ndalo ma koro kinya wuotho. To wadwa ni mondo wakony gigi chon kamano. Awinjo kiwacho chien kacha ni kaponono ni ng'ato hike pod tin ne 45 to chako neno ranyisi gi onego bed no dhi e osiptal. Moro ok otuo, moro onge thieth moro mitimone. Ang'o manyalo miyo nyathi manyako kata ng'ama miyo ma jegni 40 ma pok ochopo higni 40 ne ranyisi gi? Mano koro nitie tuoche moko mopogore gi wuok e riage. Wuok e ria ok en tuo, kika wach ni en tuo. Mano en kaka Nyasaye nochwe dhano. Lakini nitie tuoche moko manyalo kelo koro ranyisi mag wuok e riage. To nitie tuo miluongo ni polycystic ovarian syndrome. En onyalo chako kama. Ineno ka koro dhi e dwe no rumo. Onge. To en tuo minyalo thiedhi. To seche moko onyalo timore kamano makoro ok inyal nyuol. To idwa ni mondo inyuol. Mano inyalo kony. Nitie kaka inyalo thiedhe. Koro nitie gik mopogore kata tuoche mag wawach ni sukari, mag pressure manyalo kelo ranyisi gi. Koro ka ineno ka hiki okoromo, hiki pod tin, to dhi adhi osiptal mondo opim. Go mbaka gi laktar onyisi chadok nyalo bedang'o. Kamano. Daktari ni pimonwa kacha ni gik moko kaka liet, weche mag dwe ma samoro ok dhi maber, samoro gintiere, samoro gionge, kaito lal, weche mag mood ma change kata paro malokore aloka, samatini mor, samatini chwanyori achwanya, akoyo kachiel kod liet, ratil mabende nyalo medore. Ranyisi gi duto te ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nyaka bedie ni owuok e area. Ranyisi gi ng'ato nyalo neno kuom thuolo marom nade kapok obedo gadiera ni owuok e ria kata ma en wuok e ria? Gichakore ga matin igna beach. Awach ni igna beach kapok iwuok e ria. Kaito kisewuok e ria, wuok e ria no tiende ni kuom higa achiel pok ineno dwe kata matin. Kaito koro gimedore. Bang' koro kisewuok e ria. Koro seche moko gichako matin kamano. Ero kamano nyen page laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Awinjo kiwacho kamoro kanyo ni hot flashes. Hot flashes gin ang'o daktari? Hot flashes en mana estrogen kaka nasepimo. Hormones mani pimonwa ka? Estrogen en hormone ma en gi tich mang'eny e del. Koro nitiega kaka oloso liet mar del. Mondo seche moko ka dendi osechwakore mang'eny to koro luya wuok mondo dendi liet no oduog piny mondo okwe. To kisewuok e ria to koro estrogen no onge. Koro kokony kaka del nyalo keto liet maber. Koro inya yudo ka gimonego timre ka liet ng'eny timore ka koro piny okwe. Wawach ni kata temperature. Koro en temperature ma piny. To timore ka gima en temperature ma malo kamano. Ka gimo confuse system. Kamano. Koro emomiyo ineno ka koro dendi buok ni liet ng'eny oko. To chwako dendi. Koro dendi golo luya no mondo okwe. Mondo dendi okwe. Kamano. To thothne hot flashes ng'ato bedo godo kuom thuolo marom nade? Nyalo bedo kata higni 10 nyaka 15 kagi chandi. To kagi chakore kagi rach, kagi chandi. To sama koro higni dhi to dendi ng'iyogo kaeto chako olokore system manyien. System manyien tiende ni? Tiende ni koro oneno ni
ma denda oseng'iyogo koro del lokore koso. Koro liet ma koro ma piny ma dendi golo yacha rumo. Odhi korumo kamano. Bende ka ng'ato biro iri kaka Dr. Kogani mondo mi ing'iye samoro neno ranyisi gi toge godo gadiera. Tiere kaka itimo diagnosis koso ubro tima nitiere pim mon ma mine ma poko chopo igni mag wuok e riago nitie pim ma onego watim negi. To mine mosechopo igni go kwaseneno gigi to waneno ni onge tuo moro amora manyalo bedo ni kelo ranyisi gi to koro wang'isi ang'isa ni mae tiwuok e ria. Tiwuok kanyo ka chunyi koro okwe. To ka waneno ka higni podi to nitie pim mar remo wanya timo. Nitie hormone moro mwapimo to kong'eny ahinya to wang'e ni iwuok e ria. Ma watiere kod hormones moko mopogore kod estrogen. Nitie moro mwanyalo pimo mwang'e ni mae to iwuok e ria. Iluonge ni FSH. Daktari kani machako chendo ni pimonwa kacha ni seche ma ng'ama miyo koro ok onyal dhi e dwe tende ni rembe mag dwe oserumo chuth. Ni pimonwa kacha ni en higa achiel mano romo nyiso ni owuok e ria. Wang'eyo kacha weche mag early menopause pimonwa kacha gigo manyalo kele kod higni ma ng'ato nyalo kawo. Akeni na winje kamoro kata na some kamoro kanyal paro maber. Ni samoro bende ng'ato nyalo bedo ni pod onena malo dwe pod odhi adhiya to kata kamano dende to oselokore. Maiso ni pod ok onyal mako ich. Ok nitere kod tuoche mag ich mag joma mine ka to dende to nitere kako oselokore. Ma bende en gima nyalo timore. Nitie jok ma inyalo yudo kata higni 60 to pod odhi malo. To mano ok ber. Mano nego dhi osiptal mondo ng'e. Mano timre kuom mine ma wawach ni ratil ni malo. Koro joma ratil ni malo nitie kaka dendgi loko hormones mamoko to loso estrogen monego be norumone. Koro estrogen no dhi mbele katiyo. Ting'eni kaka nochwe dhano nitie giko mar gimoro amora. Koro komedore odhi ahinya to kelo chandruok. To chandruok monyalo kelo en kansa. Nikech estrogen no dendi no en gi seche moseketo ni kwasechopo kae wasedak hignigi to konego wawinji estrogen no kech koro bro kelo chandruok machalo mag kansa. Koro kisechopo higni 60 to podi dhi malo mano nego dhi osiptal mondo pimi nikech dhi malo no nyaka chungi. Nono to nyaka chunge. Ka en yath kata gi ibro timni yeng'o mondo gol od nyodo no. En ga kansa mar od nyodo mabiro ga gi jok mo obudha ahinya ka pod gidhi malo po giwuok e ria. Kamano. Maseche modhi malo ni manyiso ni hormones ka pod nitiere dende pod tie dende. Maseri pod nyalo mako ich kochopo higni 60 kose? Ich to kobi mako nikech tongo rumo. Gima wacho ni koro nitie hormones mang'eny e del. To ka wawach ni ratindi ni malo dendi ochako loko hormones machielo oloso estrogen. Koro ken estrogen moro manochwe monego beni wuok e tong' magolo tong'. Koro tong' to onge ich monyalo mako. To estrogen cha to pod nitie dende. Koro kansa mar od nyodo kata kansa mar thuno nyalo donjo kuome. Emomiyo kisedhi mang'eny kamano to kwadwa ni mondo ibed gi estrogen no to kwadwa ni mondo idhi malo. Koro nyaka wathiedhi mondo wachunge. Maka poko chopo higni 60 to kata odhi malo to mano pod onyalo ng'iya kaka samedo sudo koso. Odhi osiptal, awach ni wawacho ni wuok e ria en kidienje mar higni 45 nyaka 55. Koro kineno ka 55 pok iwuok e ria to mane dhi osiptal. To 55 nyaka 60 tinyalo ng'i ka daktari osepimo to onge gima waneno ni nitie tuo moro e dendi. To kochopo higni 60 to mano koro nyaka wathiedhi, nyaka wagol od nyodo no kata mi yath machungo dhi malo no. Erokamano ahinya. To bende okang'eyo kata kama en penjo madhi donjo ni nikech niwacho kacha ni nitie gik moko matimore ma Nyasaye manochweyo kamano. To an penja seche ma apa ni ibro duoka ni ranyisi gi mako dhi ahinya tibro thiedhi. Dhi wuok e ria bende nyalo thiedhi?
inyalo thiedhe to ok wawach ni wadwa thiedhe ni ok wadwa ni mondo joma mine owuok e ria. Ithiedhe nyaka kamoro, nitie gikone, gimoro amora nitie gikone. Koro kineno ni ranyisi gi nitie chandruok mang'eny ma ng'ama miyo ni ok nya dak gi kwe, to koro nitie hormone mimiye monyalo tiyogo mondo koro odok dhi e dwe kapod wa timone thieth mondo koro oikre mar wuok e ria. Koro nitie hormones mwamiye, estrogen gi progesterone no. Onyalo muonyo, inyalo chwoe, onyalo bawe e pien to donje del. Koro watemo keto kaka nochweye, watemo keto system manochweye go mar hormones go. To mago inyalo tiyogo mana kuom higni 2. Kokalo higni 2 to koro ikelo risk mar cancer kaka sewachono. Koro kinya tiyo kodgi nyaka chieng'. Awinjo ka producer na Papecho Koth penjo ni yani koro cancer ni en gimoro amora atindi nyalo tud kode. Yudo ka ng'ato dhi e ria ndalo mang'eny, kapono ni tiyo kod thieth gi ndalo mang'eny. En ang'o matinde koro do bet mang'eny ahinya ni? Cancer ing'eni gik mang'eny kelo cancer, gik mopogore opogore. To cancer ka cancer nitie gik makele. Koro mar joma mine gi, cancer mar joma mine gi mano cancer mar od nyodo gi cancer mar mfuko mar tong nyodo. To mago gidhiga gi dhi e dwe ni. En system, hormones gi ema nikech ing'eni ka gimoro ti kata ka in gi mtoka dong nitie ndalo makoro okonyal katirwako gimoro manyien tineno mana ka oketho koro gimanyien no. Moloyo ni gimanyien ni okonye to oketho. Koro nitie giko. To koro kwatemo ni mondo nikech ing'eni ka ng'ato nie ndalo monyuolgi en ni tongno dendi pod nitie kaka olosore. To kapo ni isechopo kuma koro giko ne onego chopi to wan watemo matek ni mondo wamed loso gigi ema kansa bire. Ema koro kamana kaka nitiyo gi ranyisi cha en gima nyien mikete mtoka moti. Koro kar mondo mi okony mtoka koro oketho mtoka. En page laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dhiambo Konga kawuono wago mbaka kotenore kod wuok e ria. Kik idhi mabor, kik isudi ne tielo mar adek ne tielo mogik. Lovely en nga? En jamiel. Lovely en jamiel. To kendo en omiel ga maber ahinya. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe 2. Jitengi neno no kende ok nyal romo, wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe 2 gi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi ng'at mabo kendo pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyuko Ramogi jwange wangjoy mar Ramogi TV ma en tiendero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi jwange. Inyalo uro request mari. Ote machuok aria deka uchiel nono
Luanganya boy handsome on the way. Aroji bed at the breakfast. Luangani Stella Brenda. Ochi. Yenga and PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema na weni fidelite. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Alilosema baba lazima litimie. Hadi zake maishani mwangu zitimie. Ile ndoto lazima itimie. Hata iweje lazima itimie. Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *289#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Kwan ringre ma oseyudi e bungu mashaka hola ochopo ji 235 bang' ka ringre mamoko yudi kawuono. Jomoko to nie wachni. Nyithindo yaore. Wachni nitiere joko manano. Doho Mambita ogeng'o ne jadolo Joseph Chenge manyocha dwaro romo gi jatend piny William Ruto ni mondo miye ote mar onabi. This board has been carefully selected by the president and by myself. We have CPA Omolo. Board manyien mar KEMSA oka apisa yanga katen migao mar thieth bende okone jotije ma osebedo katiyo pacho koro donje tich achiel kachiel. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Diambo Koga studio kawuono wangi Wuok area ma bende daktari oelonwa weche mang'eny mokalo madhano kata oganda onego beni ng'eyo ni ginang'o gini enang'o gini monego beni timo to kapo nono chopo lakteche moko bro nyisi ni pod wanyalo chwale matin wacho ni kik kal higni 2 kokalo higni 2 to kore chuno gima ok onego beni chuno magikone nyalo kelo ni chandruok. Daktari dwani wadonje kidieny machielo iseche mangato nitiere kata oseko neno ranyisi mag Wuok area gi bende pod onyalo mako ich kanyo kata kaponono ni ine chunye wawach ni gini kata 51 gini 52 kanyo bende pod ngato nyalo mako ich koso. Nitie joma nyalo mako ich nonro mwaseneno ng'amo mako ich e yo ma pile ni ma hike malo mogik en igni apani 51 kata 50 no maka ich onge yath manomiye onge thieth manothiedhe to po mana komako ich koro nitie jok moko ma pod onyalo bedo ni en gi tong' manyalo bedo nyathi koro koriwore gi tong' dichuon cha to losa nyathi kato utimo nyathi mana maber. Koro nyithindo ma ng'ato nyuolo ka hike ni malo nitie ga chandruok ma ginyalo yudo to kochuno ni nyathino nyaka yud chandruok go. Koro ki dhi e clinic to nitie scan mitimo tinyalo pimni jok monyuol bang' higni 40 ginyalo ng'isi ka nyathini nigi ng'ol moramora kata onge gi ng'ol moramora to jok manyalo nyuole ka gisekadho higni 40 kata 35 kanyo tiyudo ka koro ng'ol gi medore toko chuno toko chuno koro nyathino nonyuola nyathi maber ma mowuok ma onge gi ng'ol moramora. Awinjo kimulo kata higni 35 ni to higni 35 seche ma koro ng'ato nyuol to nitiere kaka thuolo mag nyathini bedo maber ahinya kata doko ni onyalo bedo maber to thuolo ne bende onyalo yudo chandruoge hinyruoge mopogore opogore nikech ang'o to higni 35 daktari? Nikech koro tong' manitie modongo gin okadwa tiyo gi wach ni giti lakini nitie gisebudho koro nitie kaka tong' no kose
makore gi tong' dichuo nitie kaka onego giriwra mondo onyuolre mondo koro olos nyathi. Koro sama oriwore no kata odwa nyuolore mondo olos nyathino, nitie kasoro manyalo donjo iye kanyo ma koro miyo nyathi bedo gi ng'ol e dende. Thothne gin ng'ol kaka mage daktari? Nitie ng'ol, ang'eyo ni ji owinjo mang'eny ng'ol miluongo ni Down syndrome. Nyathi ma onyuol gi nitie genes moko ma koro gibedo mang'eny moloyo kaka onego gibedi. Koro nyathi ma nigi Down syndrome nyalo bedo nitie ng'ol mar adundo, mar kata tiende, nyalo bedo no nyuole gi tiende ka onge kamano. Kata ng'ol mar ubongo, nitie ging'eny to ok ochuno. Gima wacho ni koro ji ok onego bed ni giluor ahinya ni kichopo higni 35 ni ok onego inyuol. Mano lima daktari mar mine, unyalo go kode mbaka kaeto ong'isi maber. To ka ber to ji onego nyuol chon. Chon tiende nang'o? Adwa ni mondo mi nyis oganda wa daktari ni joma mine, nyithindo manyiri mawinjo kata maneno chenro ni, mondo mi kik wabed gi chandruoge mang'eny mawinjo gi, nikech nitiere moko ma inyalo geng' kaka Down syndrome, chandruoge mag adundo kuom nyithindo gi. Ka bet onego bed ni ng'ato nyuol koja higni adi? Inyalo nyuol higni moro amora. Gima ing'eni ok wanyal wacho ni kichopo higa ni to nyaka ibed ni isenyuol. Mano ok wanyal wacho. Wan koro wanyalo mana koni niya kaber. Koro kichopo higni 35 kadhi malo to koro ng'ol go medore. Koro ine ma koro ibro paro kaka ibro nyuol e ngimani. Ok wadwa wacho ni ng'ato nyaka kisechopo higni 35 koro kinyanyuol. Inyuola. Daktari, ni wamulo kata ranyisi mag wuok e ria kata menopause, to ni pimonwa kata nitiere moko kodhi ahinya to dwaro mondo mi ng'ato dhi one laktar mondo mi owuo gi laktar, ogo mbaka gi laktar yud kaka konye. Bende nitiere moko manyalo keto ngima ng'ama miyo kama ok ber kata hatari. Seche ma nitiere menopause ni to nitiere gigo matimore e ngimane manyalo miyo ngimane ok dhi maber ahinya kata manyalo miyo wit kata ngimane. Koro nitie tuoche mag adundo kosedonjo to mago nyalo kelo chandruok ma adundo nyalo koro ok ogwech maber, to nitie kama koro nyalo mana chung' koro kogwechi. Emomiyo ka in gi chandruok moro amora ok iwinj maber, ineno ka gini koro ingi, tidhi tipimi, ibro pimi nyaka tuo mar adundo no. Koro ma nyalo kelo chandruok mang'eny en mar adundo no gi mar choke kitur. Kitur to koro ing'eni in gi ng'ol moro kanyo. Ma koro ok inya timo tijeni kaka nidwani mondo iti tijeni. Ting'eni be ka ng'ato koro ok nyal wuotho, ng'ato ok nyal chung', nitie tuoche mang'eny ma koro bro donjone kamoninde no. Kamano. Seche ma nikech mana kaka ni machocha ni rumo kitam, tiyo bende en gweth mar Nyasaye, ma kata kapo nono ni dhi michopo higni 60, mano en gweth mar Nyasaye. To iyudo kacha ni samoro ng'ato nitiere kaka okalo kata entiere wuok e ria, to kia kaka onego bed ni odag mondo mi ngimane obed maber. En ang'o gini kaka ma ng'ato onego bed ni timo mondo mi ngimane obed maber diere mowuok e ria kata kosewuok e ria? Gimokwongo en ni ng'ato nyaka bed ni ong'eyo ni nitie higni ma obro wuok e ria, koro oikore gi pache. Ong'eyo ni kochopo higni machalo kamae to obro wuok e ria, to nitie gik ma bro timore e dende mopogore manyalo kelo chandruok. Koro mano kiseikori kamano, kiseng'eyo gigi, to kochopo kanyo koro kibi yudo chandruok mag ubongo machalo ni wich wil gi wich bar, ok inya nindo. Nitie moko kata inyalo bedo gi depression nikech ng'eni koro iwinjo ka dendi tuo seche te, ituo seche te. Koro kiseikori, kiseng'e mage, ting'eni keto pachi kama koro ni gigi nyaka timre. Koro iyie kodgi, iyie gi chandruok no. Wacho ni iyie gi chandruok. Iyie gi en chandruok, ok oyot. Kamano. Kaeto mar ariyo, nitie yedhe minyalo miyi kapo ni chandruok dhi koro ng'eny. To yedhe go achiel kuom gi gin hormones minyalo miyi mondo koro wach mar wuok luya kata mar pien mar del gi
choke go mabedo mayom go koro dok piny koro kiwinj rem go okibi winjo kata wuok e lwe hot flashes go okibi winjo kaeto kata seche moko ing'eni inyalo bedo ni in gi chandruok mag riwruok to ok ni koro ka ng'ato osewuok e ria to tiende ni keny orumo keny nyaka dhi mbele to wadwa ni mondo wakony ji ariyogi mondo ngimagi kik bed matek mogik. Koro ng'ato gi osiepne ni ok wadwa ni mondo koro osiepno kethre. Nitie yedhe ma wanyamiyo mondo koro chandruok mag riwruok go onge. Koro ng'ama miyo no be mor, ng'ama dichuo be koro omor e ngimane. Kaeto magadundo chiemo michamo. Onego be ni chamo chiemo ma alot ng'enye. To ring'o ma kwarni, ring'o mar dhiang' kata diel kata rombo miluongo ni ring'o red meat makwarni koro ichamo matin, olemo ichamo mang'eny, pi modho mang'eny, kaeto nitie koro exercise minyalo bedo ni timo. Koro ng'ama seche moko hike dongo ok nwawach ni timo exercise moro miringo matek cha kata wuotho cha. Mano mana exercise. Mano mana exercise. Kabisa. Kata tije ma joma mine tiyoga e ot. Oluoko, oidhe witado, oluoko pengo. Mago be gin mana exercise. Tedo, dhi omo pi. Mago be gin pod mana exercise. Koro ok ni koro ibeta beta. Nyaki bed ni ichapni. Ijako deli, ichapni. Kaeto nitie be gik makoro nego wawe e ngima ma medo chandruok gi kata seche moko gimiyo ng'ato nyalo dhi e ria chon nikech giketho gik moko e del. Koro kaka ndawa gi kong'o magiweyo okitigo. Kamano. Iwacho ni nyalo miyo ng'ato dhi e ria chon kong'o gi ndawa. Achene ni ng'ama nyako konego be ni madho kong'o kata ndawa nyalo kimadhe mang'eny. Ndawa to konegi itigo, okonegi itigo. To kong'o kimadho mang'eny be koro biro medo chandruok gi. Obiro medo kata tuo mar adundo no. Koro mago nego be ni iweyo kabisa. Kamano. Makochopo kamoro to koro kik nyisi weawe. Iweyo kendi. Kimulo kamoro ka ani keny ni okwadwa ni okethre. Kata doko ni ng'ato wuok e ria, keny ni okwadwa ni okethre. Kata winjo kiwacho gimoro bende ni chakro chandruok mag riwruok. Chandruok mag riwruok nyalo bedo kaka mage. Rem. Ing'eni seche ma ng'ama miyo dhi e ria. Estrogen cha oketo ga yor mar nyuol bedo mayom. Kendo nitie koro mo mawuok kanyo maketo kanyo mayom. Ka koro estrogen no serumo to koro onge. Ineno kata ka koro yo mar nyuol no odiyore. Otuo to odiyore. Koro nyalo kelo chandruok ma miyo ni ok nyariure gi ng'ama dichuo. Emomiyo wamiyoga ng'ato hormone mar estrogen no mondo koro okony kanyo. Ma onyalo kelo chandruok e keny kamano kaka ni wachecha. Kamano. To thothne daktari bende akeni na winja akeni nasome kamoro ni seche ma ng'ato wuok e ria to joma chwo wacho ga nitiere kaka koro pogruok nitiere. Ok en rem kata ok en rem kata ok en tuo miwacho ni otudore nade kod ng'ich ma iwacho ga ni nitiere kaka denda opogore apoga koso ma to ok en kod wuok e ria. Ng'ich mapani ji wacho ga en ni ok en gi gombo. Ok en gi gombo no. To mano to timore adiera. Chuny ng'ato ae. Chunyi ae. Koro ng'ama dichuo onego be ni en gi mamani kaka osiepne. Uloso uneno kaka unyalo konyo nikech un jariyo. Koro ka ng'ato achiel ing'eni en owinjo marach ok onego be ni ng'ato achiel ema chandore kende. Koro nyalo pimo ni kaka owinjo to in be neno kaka inyalo konye. To kotamore to dhi ir daktari to miyo yedhe manyalo konyo. To nego be ni wawinjogi kendo wabedo ok wabed mager kodgi kod miyo machalo kamano nikech gombo no to dhiga piny. Ma ka ber tinyalo yiene osiepi mondo mi omanya ng'at mano to koro mano en oko mar
mar bedo daktari manok marwa. Wanto wadwa mondo wakony mama manie Wuok eriani. Ene ma wadil kode. Daktari wach mogik miweyo wagodo odiochieng' ma kawuono. Adwa ni mondo awach ni Wuok eriani ok onego bed chandruok. Ok onego bed ni koro oketho ngimani gi kaka idak gi jonyuol. Kiyudo chandruok mang'eny tibiro osiptal to wakonyi. Kamano. Mano Dr. Dhiambo Koga wamorga mar bedo kode. To kapok awi daktari yudori kanye? Kaka ng'ato dwani mondo miyogo kodi mbaka imed lero ne mathoth kotenore kod weche mawawachogi. Osiptal mar Mbagathi. Mbagathi? Kanye ma e chuny boma ma Nairobi ka. E chuny boma mar Nairobi. Erokamano ahinya. Mano Dr. Dhiambo Koga wago mbaka kotenore kod weche mag Wuok eria. Owacho kata nitiere gini moko ma kochopo to koro ang' ni wuog eria. To wacho kata ni nyaka ikri e yore mag paro, nyaka ikri e yore mag del, nyaka ikri e yore duto te. Nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bobedo kod penj laktar kokalo na Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Matena Ndruth Otieno oriti masani.